Nairobi nyakoro Mgajuang' bende ka pod wanyono mana Nairobi ka kotenore kod weche mag siasa. Jodak ma Kibra kuom odiochieng' mar ariyo owuok oko e ng'anyo ma bende Azimio luongo mar kwedo piny owacho kod kwayo mondo oduok chien nengo mano mar ngima. Eric Owenga nitiere e gwengego kendo dwaro miyowa mathoth. Owenga mana kinyalo mana winja amosi ni misawa. Intiere e gwenge mag Kibra, isebedo kiluwonwa chal mar ng'anyo e gwenge mago mag Kibra chakre okinyi ma kawuono. Chal mar wach nyaka sani ma bende inyalo chiwo ne nyakwar Mgajwang' dibed ang'o? Sharon, mana kaka chuno awinjo maler ahinya gie sani kuma antie an e alwora ma Fort Jesus kata Karanja mano e kar dak ma Kibra dakika matin kata mana hatua matin kowuok Olympic Center kata stage kuma okinyi ma kawuono moko kuom rowere ma Kibra nochung' gokinyi kendo king'iyo to kaka nitie mach ma kata sani pod liel matin ka dhi nyime. Mae okang' mokwongo kendo malo kucha chande Olympic stage wuon gie sani mach machielo nitie ma osedok chien. Kata kamano gokinyi ne en mach mane malo ahinya kendo ne geche ma ok malo kianda ok nyal kalo Olympic kachopo alwora ma Makina kata alwora ma Karanja ka. Gie sani gima waneno en ni geche mang'eny ma ok town achiel achiel ma ok town gilokre Karanja ka kech ok ginyal kalo kaluwore kod moko kuom rowere ma bende mana kaka iwacho ni gidhi nyime kod chiwo duondgi kaluwore kod okang' ma oluong kod riwruok mar Azimio mar neno ni gisundo sirikal mar Kenya Kwanza neno ni ochopo gigo ma gidwaro kama oting'o duoko nengo ngima piny. Gokinyi Sharon ne achopo e kar dagni to gima ne ayudo en ni luoro nitie ahinya kuom moko kuom jotelo manie alwora ni ma ng'eny gi machini kod migosi Raila Amolo Odinga. Inya paro ni Kibra ka en gwenge mane Odinga obede jatelo kaka jaod bura kuom thuolo maromo higni 20. Koro en kod mbi kod oteku mapek mokalo e alwora ni. To moko kuom jotelo kata jogi machiegni ka gin kod luoro ni obila osebedo ka manyogi kendo ok ginyal wuok oko apiaya mondo giyud thuolo mar telo ne ng'anyo ni ka wi mano ma giwacho ni obila luwogi kech kar dak ma Kibra ka nitie rode mang'eny madonjo ka kaachiel kod wuok to gima wafwenyo en ni obila opong'o ka kendo ng'enygi kuonde madonjo Kibra ka obila morwako uniform kaachiel kod mago mawuotho awuotha kod lewni mag jopiny okwor ka mano ni gitemo geng'o tulo kata koko moro manya dhi nyime ka ka. Kane wadhi e alwora mar Fort Jesus mano kiwuok Toi Market kidhi malo hera mar Joseph Kang'ethe kuma nyoro nitie rakruok mapek nitie obila man kanyo kendo gigeng'o oganda mondo kik giwuog ka gikadho Joseph Kang'ethe ka gidhi Adams mondo gidonj e apaya ma Ngong Road mar mondo gichop e boma ma chuny boma kuma kata Central Park kuma ne riwruok mar Azimio owacho ni kawuono kanyo biro bedo achiel kuom kuonde ma gidhi chokre ka gitemo ng'anyo ma kawuono. Koro e kar dak ma Kibra ka Sharon gima ang'eyo en ni chenro duto odok chien kendo thoth duke olor ahinya to e alwora ma Olympic kuma chutho chutho en kama jodak ma ka en kod pek matek mokalo. Koro en ni ok ginyal wuok jotelo mana koni kande nayudo thuolo seche moko kanyo mar twak kod achiel kuom jaod bura kata MCA ma Lindi mano migosi Ochieng' Jera mane otemo ywak ni gisebedo matek ahinya chakre odiochieng' manyoro kata bang' kanyo ng'anyo oserumo nyo obila pod dhi nyime kod bayo jodak ka kod iro malungo wang' kendo en matek ahinya kendo gin luoro samoro nyithindo matindo kaachiel kod joma mine nyoyudo ka ok gin maber ahinya kech iro kodonjo e ot to nya hinyo oganda. Koro gie sani Sharon pod wan ka watemo luwo wechegi to gima nyako ni bada ma kocha chande malo kocha chande pod aneno ka pod ywaruok dhi nyime kendo pod tear gas awinjo ka muoch ibayo kanyo kech obila keto mahino margi maneno ni onge joma bro kalo mondo ochop Ngong Road mano apaya maduong' ma chimo town mondo gichop kocha chande kendo apaya ma Mbagathi kocha chande mondo olor dho moko notemo gokinyi mang'ich notemo luwo reru mondo gi ogodo e apaya ma kocha chande lakini mano ne ok otimore kech kacha bende nitie obila. Koro en arito neno ni to ang'o mabiro timore kech gi koka korgi gigombo mondo gichop e chuny boma mondo gichung' kod jotelo mag Azimio ma noluongo ng'anyo odiochieng' mar ariyo ma kawuono ni. Samo Sharon inya penjo ni to Odinga ni kanye? Ne otemo kaka jofwambo mondo omanye kendo odiochieng' mar ariyo mondo wang'e ni to Odinga en owuon en kanye samo be ang' nowuog oko To obok sama nade? To ler mwayudo kata maling'ling' mwayudo kuom jogo machiegni kode wacho ni kawuono to mana kaka nyoro Odinga samoro ok nyal wuok, to kapo ni ang' nowuo to obro samoro golo mana andike mabro wacho kodo gima dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Koro ok wapar kata ok wagen ni samoro ang' nowuok ka apiya kendo mar twak kod jopiny. Koro gima nyaka ni Sharon en ni e kar dak ma Kibra ka pod lwasi pod otegno ni malo, rowere wuotho kendo ing'en mana ka ng'anyo ni en mar mano mamuolo, lakini ng'ato ang'ata yoyote ma wuotho samoro jomoko bende nitie kod mar pachgi mopogore opogore e alwora kaka. Gima nyaka ni lwasi ni malo, duke ng'eny gi olor kendo chenro mag ohala thothgi e kwan atamalo kanyawacho kata 60 chal kamano kod ng'ikruok mokalo e alwora ni Sharon. Mak mana ka penjo machielo pod an e kar dak ma Kibra ka, Sharon. Mana ahinya, Eric Owenga, gin mana ni penjo ma bende adwaro penjo bende iseduoko kotenre kod chal ahinya ahinya mag ng'anyo e kar dak mano ma Kibra, ka bende oganda mathoth bende japenjo kinde ka kinde ni Raila Odinga bende ni kanye. Kata kamano, mano penjo ma bende iseduoko. Erokamano ahinya, Eric Owenga. Wabiro bedo kwatudre kodi kwadhi nyime gi chenro mano mar migago. Nyakoro Mgajwang' kowuok e kaunti ma mano ma Nairobi.